nikech awinjo kaka wenda wacho ni to gitin koso kibaji ema go jok moko kowuok mano matimore University Towers kopori penjo mapenjo kar kang oduoko korgi bang'e to sani yiena mondo dhi ane kaunti ma Siaya winja ne pach jo Siaya giwacho nade kotenore kod ndikruok mago mag jogo ombulu e chile manyien mochiw kaka kod IBC. An jalego ka kura alingo Lwala Kaur Primary School mak manana adwa ng'eyo nto kama linge nikech awinjo an seche moko idhi kura tinwang'o no gine mari no dhi kamoro mnono mopogore kod kamilinge koro mano momiyo ae chuna ni mondo ka winjo kilando to awacho ni mondo abi acheki ane ema dhi medo lando ne joma ngine ni gini okel machiegni town ka nikech wani buo township okele machiegni town ka mondo gibi gichek mondo joma pok okawo obi obedo gi kura jomatindo obedo gi kura ong'e ni kura emiyiero go ng'ama idwaro. Ginyinga Nicholas Ouma ginying mong'ere ni Fubu wakwayo jogo kura duto mondo karomgi gibi gi chek kuchgi Ahindi Garden ka cheko kura chakre kawuono kod kawo kura manyien. Awacho ni mimi niko kadi nataka kila mtu akue kadi ji duto mondo bi Ahindi ka mondo chek kuchgi gino chakre kaunti mangima kawuono kaka wuono to wanalego Usonga ka constituency nitie moko matimore Ugunja timore Gem timore Rarieda timore Bondo kuonde mamoko omiyo akwayo yudhe duto te mondo wago ombulu nyaka wakaw ombulu dhano bi ka mondo kaw ombulu to kanise kawo ibi chek kamari nitie mondo kochopo chieng' migo kura 2027 oyud ka in go ombulu mondo iher jatelo. Adwa na kwa jowa mpok ondikre kaka jogo ombulu sana rowere mondo wawuog oko wakaw ombulu nikech gini wakelo machiegni kendo wadhi luoro Alego Usonga mangima marwa jowa mpok ondikre kaka jogo kura owuog oko mondo kaw kura nikech teko marwa kaka oganda en mana kura. Sam Pesa awuok kaunti ma Siaya Alego Usonga Siaya Township Ward. Adwaro mana ni encourage my fellow Gen Zs mondo wuog oko kuom ng'enygi mondo ondikre kaka jogo ombulu mondo mi kachopo higa ma 2027 to gibed gi duol mar yiero jatelo ma gidwaro. To bende kowe Gen Zs ma bende encourage ma wetena mondo biogo ka ombulu adwaro ni mondo encourage jomoko mondo obi bendo confirm kuonde ma gigoyo ombulu kod bende ka ng'ato dwa wilo kuma ogoyo ombulu bende it is encouraged mondo bi mondo losne kawuono en tarik 30 dwe mar adek higa mwaka ma 2026 wantiere cooperative field kaendi kuma nyasi ni timre to waluongo ji duto te mantiere Siaya nikech bende gini timre e sub counties mopogore opogore mar Alego Usonga ni timre kaendi mbele mar Ahindi Gardens koro Gen Z